Nyanza. Sani to Josiaya wacho ang'o e weche mag kong'o kata yedhe mamero ji gi thuolo. Wawinjane ka apisa mar Nakada Yvonne Orlando daktari biro duoko moko kuom weche ma jopiny owuoye. Owinjane kaka Josia loso. Gigi lure gi achiel mar sirikal ma wango. Kech gin jok ma ok tudre gi ji machiegni. Kitemo wacho ni gimoro rach kamoro to in gineno ka ngima ok idwar tijgi kata ok idwar ng'at machielo. To gin gik moko ber e gwenge ma wawuoke. Nikech in kitemo wacho kata na ka ng'ane gima kama timore to kine okang' mikawo in emiduogi kawi kaka jaricho. Mano miyo jotelo ma wango ok gin jotelo mabeyo. Gin jotelo manyalo thuwo ji kata e gwenge kuonde ma ji aye nikech sama dhi ba wachone ni jaduong' jatenda neno gima kama to luro toke odhi wuoyo gi ng'acha to wacho ni ng'acha ni ng'ama kama ni owacho gima chal kama. Okang' moro ma gikawo onge miyo gik ma kamano osekelo kathiro gweng' kendo gweng' wabedo ka wan gi luoro nikech jok madonjo e gweng' mabiro kawo kaka gik miwinja kwanogo maeri Nyasore maeri Kuber mae Kong'o gin jo mopogore ma ok ing'e ni ma to akanye to ma akanye ipoki romo kode to kata moso kunyal mosi to kidhi pimo ni sirikal ma wan ge gweng' ma piny mogik to sirikandno nitie kuonde ma giluoro ma ok ginyal chope ma ok ang'e ni gikawo ga asoya kata gitimo ang'o. Omiyo wan kaka jo community jo gweng' onego wariwre mondo kwaneno gima dhi marach to wanyalo wuoye kendwa wawegi to waneno gima wanyalo timo nikech gweng' kata dala achiel kata mier 2-3 ok nyal tamo wan jo gweng' ka wachokore mwabedo gimoro achiel gima kethore no wawuoye kendo waloso. Jo sirkal go bende watemo ng'isogi ni jowadwa gima kama sama wadhi timo tim machal kamano kata kwadhi golo apedha moro kama chal kamano to ging'eyo nikech en report ma ging'eyo kuno gikia to mak manana wabedo e achiel ma gimoro ko giji kodhi kadhi kanyo kata wadhi to kwachno ng'ane ema okelo wachni nikech gima timore to ok ber e kindwa nikech wan joma onyuol kiny gima timre kae ni ma nyathi ng'ato timo king nyathini bende biro donjo kanyo to chako timo gima chal kamano to onge janyuol manyalo mor ka nyathine dhi kama chal kamano. Gunyinga iluonga ni Matthews Adala an jadak Masiaka. Odiochieng' ma kawuono awadwa nono wach yedhi mamero ji kendo yedhi mamero ji gima osebedo e gima dhano yo mok ber ahinya. Wan kod shida korka yedhi mamero ji mer kata bed kong'o kata bed weche mag sandi gimro biro ka biluongo no jaba. Iyudo ka ng'ato nyalo bet kode kamoro kata na 2 hours ka ng'ato bet olenga kamoro neno nyamo jaba. Koseyudo njuke moro matin kod oboke moro omaki lwete to bed kata 4 hours kolenga onge tich motiyo na tich nyamo gino. Mar ariyo kata weche mag kong'o mani kor gweng' sirkal osetemo kendo sirkal wacho ni wang'it watieko kong'o lakini kata kamano kwaseyudo duoko malong'o kuom jotendo sana kuom jotendwa kata mag loch nanga wadwaro mondo wawuog oko community kaachiel kod sirkal mondo wagol lweny mar yedhe mamero ji to en gima biro kokalo kuom koso tich. Sama kijana osekoso tich osekoso gimonego tim to oparo nonego bed kamoro mondo oyud kaka onyalo timre nade kaka onyalo chajo wiye gi gimoro matin to seche ma en gi tich moro motiyo mokete busy to ok onyal paro mar dhi e gino nikech nitie gimotimo kendo en gi tich moro mondo bed notiyo gusamo mondo bed nodonjo e tijeno. Koro akwayo sirkal mamalo sirkal mag kaunti mondo bi oriwre mondo to kod community karachiel koriwre mondo mi wanendo yedhe mamero ji dwa dilgo e yo mane to dorum nade to ditime nang'o mar mondo chopi kiwango makoro wacho na koro yedhe mamero ji godok chien. Sani kijende wa gigitimre nikech tije madhano lak to mane mi awakwayo kata mana Siaya kaunti mangima waonge kata kambi mwanyalo dhi kata dware tich. Koro kambi sani kata kiny nathi school titieko form 4 to kamo didhi yud kamo michwe kata lweti onge ni mana piko ne mnyalo dhi chwe lweti kata kamo madidhiye madidwang' ki barua moro onge mana piko no kende mnyalo yudo. Koro wadwaro kambi mondo bedie
mana ka nyathi moro nyotieko skul to onge kumosedhi malong'o to kik oringo dhi weche manono mag yedhe mamero ji odhi grube moko ma dhano budho abudha maonge gima timo. Sama osebed ni onge tich to obiro dhi grup maricho mabudho abudha ang' noyud kata paro mar madho gik ma joka timo obodwa notim. Seche ma kambi moro nitie kamo mnyalo ringo idhi kata ndike tich kamoro iyude sumonti moro matin to obiro keti busy moko gigi ok iromgo. Koro awakwayo no e anyuola wa bende kaka ma jomodak e kor gweng' kochakre ga assistant chief nyaka mlango mondo wanon wachni motegno mondo wanen to lweny mane madwago mondo gini obed giko mar yedhi mamero jigi. Aya, mago jo piny Masiaya, Dr. Yvonne, winjo ka giloso. Penjo mara tenore gi gik ma giwuoye. Giwacho ni nitiere samoro gaps kata jok uwacho ni utiyo gi jotelo mani kor gweng' bende. Nitiere enforcement wing mar Nakada ma iwuotho to idhi puk kong'o kata mako jok ma samoro ni kod yedhe mamero ji ma oko puodhi. Moko gin mowuok e pinje maoko, moko puodhe e Kenya ka. Winjo ka jopiny wacho ni samoro tudruok onge ahinya kinde sirikal mamalo gi piny wacho mag counties. Counties omi ting' mar chiwo license mag kuonde math. Sirikal mamalo nigi ting' mar ni weche mag ngima oganda oriere tir. Multi-agency approach makruok koni gi kocha bende osebedo ka timore e yo makare kaka un e kindu Nakada kachiel kod bede migepe mamoko mag sirikal kuom ranyisi kata piny owacho mag counties, sirikande mag counties. No, amor kaka jaduong' owacho ni nitiere tudruok no